Mano be ni kare adier, nikech twak miwacho ni e yo kende ne mosekelo pogruok kata mana e ODM kae. Onge winjruok ni ji Kamano, otwak gi sirikal koso ooyo. Ineno ka twak kende e yo manyalo kelo winjruok? Ing'e ni gimomiyo awacho ni twak, gimomiyo awacho ni twak kende manyalo kelo way out en nikech ji oripo bed ni loso. To sami loso kata sami twak gi ng'ato, tipenjori, ipenjori ni to sama adhi e duol kendo sama adhi e twakni, ang'o ma an godo e lweta? To ere go mistake masetimo? Momiyo kata ng'at madhi romo godo samoro ok ang' nowinja. To wan jogo mantiere e development kata leadership ka gi governance, wajawacho ga ni nitie gima iluongo ni BATNA, manyiso ni en gima iluongo ni best alternative to a negotiated agreement. Alternative mane madang' bed maber? Ing'e ni samoro gimomiyo ODM bende osebarre kaka barre ni en nikech jatelo mar piny samoro ne paro ni chal kaka chal ga pile pile. Ni kodhi to romo gi babawa Raila, migosi Raila Amolo Odinga, to weche dhi bedo mokwe. Ting'e ni gigo ma Gen Z ne kwayo gin gik mokalo nyaka ODM. Omiyo ODM ok nyal take pride ni ang' owach ni gin ema gidhi chung' mbele kacha mondo gibed jogo madhi loso on behalf of Gen Z gi kata on behalf of Kenyans. To nikech nitiere dialogues kata twak mopogore opogore, duol mang'eny ma ODM osegabete, ma results gi to ng'enyne ok nega. Ok negi not because ok gilos ne jopiny, nikech ODM to wayie ni en e party ma jo Kenya ng'enyne ohero kabisa. Kata idhi mana kure kure, kata idhi mana Mount Kenya, to mana ODM no ema ji wero. But en kamano nikech trust mar ni gima obedo discussed emidhi tim. Ng'eny jo Kenya pok oneno katimore kamano. To nikech Trevor, in owadwa kendo ing'eyo ni wasebedo gi twak mopogore opogore kendo mang'eny piny Kenya kae. To onge gimo kata kikwano 1 out of 10 gik ma twak mang'eny ma wasebedo godo gi results mosemiyowa ok wanyal chope e 10. To en nikech josiasa take ga advantage. Ng'ato kosemiye thuolo ma peace osebedie kata calm no osebedie, kwe moro osebedie ma waluongo ni temporary peace, to koro ji chako mana wacho weche ofis. Ni kata Kevin Osido cha be parowaga ahinya, wang'ni odwa miye deputy prime minister. O Trevor cha be ing'e ni wanyalo keto kamoro kaka advisor moro maduong' manyalo yawonwa dhoudi moko madongo dongo. Omiyo koro wigi wil gi the main agenda manende omiyo twak no obetie. To ema jo Gen Z kendo jo Kenya wacho ni hapana. Sama koro wachope ni to wadwa ni mondo wabed gi structured dialogue malong'o ma is not driven gi josiasa, kendo josiasa go bende ka gidwa ni mondo gibed part and parcel of it to gikonywa mondo wa boost public confidence cha. Nikech confidence mar jopiny e twak mosebete mang'eny gi ema pok waneno. To emomiyo jakom bende kama entiere weche gi chando wiye kabisa, ma be samoro baba ok nind kata. Nikech kiny ne owacho kama, aneno ka gazet moro owacho ni baba tinde go pikipiki ponki. Ni en koni, baba this way, baba that way. Ting'e ni mano ok en character mar baba. Omiyo seche go bende koro wabe wapenjre ni to kara wachni atek mana kamae. To sama wapenjre ni kara wachni be atek mana kama, dwarore ni mondo josiasa go o take a step aside mondo gin girit kama idware josiasa, kwa mfano vetting of cabinet secretaries. To sama koro wawacho weche mag representation gi, to dwarore ni mondo wang'e ni jo Kenya nodonje bunge mokawo teko margi mane gi surrender through article 11 of the constitution. That sovereign power nobedo surrendered, ma jogo wacho ni wan waonge gi confidence. Omiyo seche gi dwarore ni mondo japiny, jatelo mar piny ochak penjre ni to kata ka engage gi jo ODM gi, to ere go mechanism manyalo tiyo godo gi jo ODM ma ok achwanyo jogo manochako twagni, nikech ODM bende largely en e coalition miluongo ni Azimio. To waseneno ka Azimio no bende osebarre. Nitie jotelo moko kaka migosi Stephen Kalonzo Musyoka osedagi weche mag twak, Mama Martha Karua osedagi weche mag twak. Omiyo gibende dwarore ni mondo giduog chien kendo gipere ni to ere gima wanyalo timo. Kata mana e ODM wuon wuon pod nitiere pogruok mar paro. Aneno ka James jatelo Orengo James Orengo gi John gi Mbadi Mbadi nopogore paro. Ma gin jotelo madongo dongo mag ODM. Ting'e ni king'iyo gimomiyo mano nyalo bedo ni timore en nikech kata ODM, with a lot of confidence anyalo wacho ni pok gibet piny as a parliamentary group ma kata mana as a party ma giwinjre ni to wan wadhi timo kama, to ng'ano madhi losonwa, madhi loso on behalf of the ODM party. Nyicha ne gi